Weche moko koro kwaduoge kaunti wa ma Kisumu ni koro ote mar bedo gi weche mag nyayo kwe kind josiasa pod imed jiwo ahinya josiasa e kinde ni ma bende koro siasa koro kwako piny mar Kenya motelo ni yiero ma ichano dwe mar 8. Ote ma bende jodolo osebedo kata lando yalo megi mapile ka pile kanise gidwa ni mondo koro josiasa onona nena wechego ma bende koro giwacho kod kaka giloso kod jopiny mondo mi jopiny odhi nyime to kod riwruok kanyachiel. Kalore kanyo to kod ote mar Father Thomas Onyango kwach mar Coptic Orthodox e kinde ma bende koro no yalo e kanisa mar Coptic bade Manyamasaria. Wacho ni koro josiasa nyaka were to kod monj ma gigolo gi wechegi nikech lep en gino mondo be ni koro ichunga ahinya. No chiwo nyaka injili onogono kotene gi weche mago mag lep kaka nosekelo achiedh nade kinde mano mokadho. Father Thomas wacho ni jotelogo gin ema bende koro jomatindo mantiere gi sani koro keto wang'gi mondo mi gibed ranyisi maponono ni koro gimoro amora ma gitimo marach, weche ma bende giwacho maricho gin mago manyalo biro kelo achiedh nade kendo koro biro thuo oganda to rowere bende biro bedo kadongo ka ok ne kare. Ne okwayo jodolo jowetene obed ong'ala manyime mar mondo mi gimed lando kwe kaachiel to kod jiwo kit telo makare mano mondo be ni koro inyiso jopiny. The Lord is really concerned about his people. When the leaders are wrong and doing mistakes, God cares and looks upon his people and is very much concerned. When the righteous and in authority, the people rejoice. There is peace. But when the wicked bears rule, the people mourn. The people mourn because they use authority in the wrong way. God has given us gifts, and the church should carry the oil. The oil resembles peace. The church should carry the oil to tame the voice of the leaders, to tame the voice of the politicians. Bwana Yesu asifiwe. Among us nowadays we hear, tunasikia viongozi wanatembea na rally and they pronounce words madoadoa. Bwana Yesu asifiwe. Madoadoa au hujasikia hiyo? Mmesikia au hujasikia? How do you refer somebody as a madoadoa? That person who lives among you, that person who is your neighbor, that person who lives with you for more than many years. And now it comes a time when somebody is using this terminology, madoadoa. The tongue has power to direct. God has given us this gift of speech in order to communicate with each other through the word as a means of socializing, as a means of love, as a means of bringing my neighbor closer to me. Because my word will bring him closer to me. My word will chase him away from me. You use your tongue, your mouth, and your tongue to socialize or to create a limit. Let us go and follow the voice of peace. Because God will choose a king who loves peace, who wants the country to be peaceful. And that is why he chose David instead of Saul. So let us use the tongue in a proper way, the purpose for which God has made it. God, when he was creating the tongue, he was creating the tongue to be used in a proper way, to build the people and to create